kaunti ma Siaya wadhi kaunti ma Kisumu kama iyudo kanyo ni jo ohala matiyo e alwora mar Kamas e boma ma Kisumu ywago lal maduong' mano mar mwandu bende mano bang' kane mach muoch kuondegi mag uso otieno ma piny orugodo kawuono. Kaluwore gi joneno, majno nochako wang' kar saa 2 otieno manyoro kendo wang'o kuonde ohala moting'o kit mwandu ma opogore opogore. Giwacho kanyo ni josim mach e kaunti nochopo kendo temo reso mwandu moko mane wang' kanyo. Jo ohala go koro kwayo tend kaunti tend jo ohala ma Kamas kod obila mondo oru kata mondo mi otim nonro mar yango gimane dikel mach ma kamano. Jokanyo koro kwayo jo ohala duto ma Kamas mondo obed akicha kaluwore gi masiche mag mach manenore kamedore e alworano. En gimoro saa 3 kuma adak e airport kocha. Kachopo kayudo ka mach liel ma kaka gima datimo onge. To erokamano machako aduogo kendo ne gin jo fire ma county. Ne gitemo ne girespond mapiyo piyo. Mane gikonyo maj nikech gino wang'o nyaka makoni king'iyo kuonde gido ka gino osemako mach te. Ng'ama uso adil spare parts tali gweche mag geche ma spare be keto kanyo mang'eny ma kaluwore gi manyalo wang' kanyo kaluwore gi kaka neno kanyo endo akineno gik manyalo dhi kanyo paro gima ka 1 million. Mach osebedo ka wang'owa several times. Dweche 2 mokalo mwalo kacha no wang' kama watiyo wuon. To kacha to stima nitiere, jo welding bende nitiere. Lakini gima otimre kaeni en gima bende otamo wang'a gima dang' awachi onge. Anakwayo mana Dave gi joma tiyo kaeni mondo gibed gi kwe. Sirikal mar county kokalo